Nga winjo bed ni kaw majokum nikech par ni chieng' tarik 21 dwe mar 7 mano ma higa ni jatend piny nowuoyo motegno kowacho ni winjo bed ni kedo kod wechego mago mag njore kaachiel kod gunism to nyaka sani wantiere dwe mar 8 pod waneno ka gunism gi pok orumo. Nga winjo bed ni ikaw seyo kendo nga winjo bed ni tieko gi chuth mondo wawe neno kitiyo kod rowere yo marach makelo tulo, kelo kethruok mag mwandu kendo kelo nyaka tho mapiyo piyo okindo jiuka ka watieko. Ng'at ma nyaka wakuong wachayo en ng'at jasiasa moyier to take advantage mar nyithindo kuom poverty to miyo gi pesa matin to gidhi gi ndara. Ng'ama kamano onego make. Mar ariyo, achiel ng'at monego mak machielo en ng'at matemo pogo ganda, opiro gi weche moko mapogo ganda. Ng'ama kamano bonego make. To Joyce gima nyaka wayie, mamwandu nyaka wayie ni as a community kechi wacho ni makoro watikogo ok wachak water oganda wa endara nwagore ne joma moko. Mano ok wachak wayie, mano osetieko wadwa. Mara kan tie joma plan ni as ODM ni gin group mani ODM ni gin nyaka tie joma dhi endara koko ODM kik lose its original identity. Mano ok wachak wabedo. Mogik jothurwa kochakore gi imbo ka dimo nyaka wathong'er nyatike. Wapururu, walemuru, wabedu e serikal. Erokamano. Yes, Daktari, wachni mogik ka watieko. Joyce, agoni erokamano ahinya kuom kele studio. Gir guni nyocho thaga manyocho wabed gi wach matek.